Machiegni. Jodak Maloa Suna koda Ogwedhi e sub-county Masuna East County ma Migori ochwalo ng'ur ewi kuo mar jamni modwa jimbore mokale gwenge makono. Jodago kotelnegi koda John Odera owacho ni gilalo jamni mathoth ne jokuo dhok kendo koro gikwayo migawo mar arita e county no ma Migori kotelnegi kod commissioner mar county no Kisili Mutua mondo mi okonygi mako jokuo jamni go. Ang'o momiyo gini osebedo katimore pile pile? Ikwalo waka luodhi kuria. No day ma waselawo dhok, ma wayudo dhok Kalang'o, wayudo dhok i Kaluowa, wan ikwalowa pile, dhok dhi Kitimo, dhok dhi kia Maetha, dhok dhi kia Kuri. Ne wagombo mondo owuo gi county commissioner. Kama itawezekana, utemia matek mondo isimamishwa no weche mag kuo mondo mi kuo matimore e hapa Suna to kod Suna Sagegi orum. Owacho ni jokuo jamni go gin jogo mabende ong'e malong'o kendo koro gidwaro mondo bilo maggi kendo chwalo gi e doho kapok gikawo chik e lwetgi gin giwegi. Komachielo bende